ginene regulations mane watimo 2024 masani dwe mar adek 2024 masani gin chike makoro nitiere ma owinjo okony police mondo mi oket gigo e station ka station. Wakena bro mana medo paro na gini ne check ne ngado check ni station ka station owinjo bede computer mobedo ja computer mobedo trained to gi computer bende kae to koro kibire wacha yo ma anonymous ma ngato nyalo ndiko godo ne anan Mark Matonga oket account ne to kar account na ni ngato se donje e yor kuocha to chako timango o chako lendogo mano owinjo bedni i report ka police mapio to bende police no bende nyaka bedni en gi yo monyalo timo godo nono to kitera police ma bende obeda kanyo mutinga bunde kamnara to wach computer ni okia obro chandi koro in kumidhiye onge inyisi ni dhi kama to ginene kuondgo pod onge teko bilago